Mokojwang e chenro mar Ang'ichwelo. Weche manyien mag Ang'ichwelo odiochieng' makawuono tarik 17 dwe mar abich higa mar 2024. Waikoni weche mathoth mosebedo kwaluone okinyi makawuono nyaka sani makoro wachopo Ang'ichwelo. Waikoni magi to mokwongo wachakane kod thuond weche. People of the region have resolved that we shall unite under one umbrella movement to safeguard our interests and to speak as one mountain with one voice. Kwedhjo siasa mawuok masawa mar Kenya ochuogo riwruog siasa mar Haki Coalition. We are happy as the Ministry of Interior to receive this facility, which is the National Police Service Level 4 hospital here in Mbagathi. This hospital has already been equipped using modern health equipment. Sirkalo ya osiptende ariyo mag Obila, Ruiru gi Mbagathi. Ne wamuomo bungu kutho chwoyowa, wapodhe bugni, kito chwanyowa, to riembwa, to gowa, to duto ne ok waweyo kedo mondo duond mon owinji e Kenya mangima. Thuondi mag telo e pewe mopogore jiwo mako lwet jomatindo kendo tayogi mondo gidongre e pewe machal gi mekgi. Nyakoro Mokojwang yud lendo ni achiel kachiel kokalo e mbui maugo mag Ramogi TV. Korwakini machiegni mano Ramogi TV e Facebook, iro kacha Ramogi TV Kenya e mbui mara YouTube, kawantiere e mbui mara X, yudwa kata Twitter, yudwa Ramogi TV KE, ka SMS line wa bende yao ni thuolo mano SMS line menari adek auchiel nononono. Odhiambo makawuono bende nyaturi koda kokalo e mbui meka duto te. Facebook ata yuda Cleophas Oluoch machal gi X kod mano mar Instagram bende watude kata achiel kachiel. Ikono ni yudo weche manyien gi eyo machal nade ka intie gwenge mage to pachien mage kotene kod weche gi manyien. Arwakini machiegni nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar ma okeu nyaka Tisango. Weche manyien nyakoro Mokojwang wachako kod weche go mag somo kod oula. Kamedo ni chenro mag somo ne ong'ukre odiochieng' makawuono e sikund primar ma Ainsworth mayudore e kar dak ma Eastleigh boma ma Nairobi. Tok pioula manokel kod koth mapek manochweyo otieno manyoro pong'o sikunno. Nochuno telo mar sikunno mondo miyo duok pacho nyithindo duto maromo 100 masomo e sikunno nikech ne ok ginyal somo e kilese ma pio pong'o. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Okinyi mar chieng' tich abich, jopuonj gi jopuonjre mag skund primar ma Ainsworth mayudore kar dak ma Eastleigh boma ma Nairobi obedo gi buok tok yudo ka pio ula opong'o kilese mag skundno nyaka kar yweyo mar jopuonja. Chal mar skundno nomiyo telo mar skundno duoko pacho jopuonjre duto mane riko mondo skul ka gin kod riyo mar somo, ka jopuonj to piny omako kendo koro giparo pachgi e tie yiena. Kaluwore kod jakom mar skundno Alice Njuguna, pio ula makoro opong'o skundno molo kowuok e skunde mamoko to nikech dinruok mar odundu ma pikale pikoro chung' mane skundno. Maji haitoki kwa hii shule, inatoka upande hii ya mashule ingine. Hii maji inakuja tu, inatoka Pangani Primary School, inatoka wapi inakuja kwa hii shule. Hii shule hata maji ikikuja iwezi toka. Juu hii barabara vile ilijengwa ikiwa juu. Sasa maji ikikuja hapa tu inarara hapa. Kwa watu wengine sijui walitoka wapi wakajenga kioski. Hata tukitaka kupomoa hata kama ni woro kidogo ndio maji itoke iwezi, na hata ikitoka iwezi enda kwa drainage juu barabara iko juu. Alice wacho ni pi mane omole skune e yotieno to koth mapek manochwe nyoro koro miyo buge kod mwandu moko mathoth okethore. Vitabu iliharibika yote. Vitabu iliharibika sana. Kama kwa staff room ile vitabu yote ilikuwa almost 3/4 iliharibika. Na hii vitabu ikiharibika kama government imewapatia vitabu hamutapewa ingine. Sasa ni government ijue tutafanya nini. Atranur maen jakanyo mar board mar skundno kendo janyuol wacho ni chungo chenro mag somo koro nyalo miyo ok gitiek syllabus mar tam mar ariyo kalure ni skunde bende no yaw bang' jumbe ariyo. We will not complete the syllabus, the first thing. The other thing is that's affecting, they might, those 800 children, other parents, they might take their children to other schools, to the neighboring schools. Joten skundno koro ywak ni kinde ka kinde ka koth ochwe to pio ula muomo skundno to onge okang' mora mora maten county ma Nairobi osekao mar konyogi. Season mvua ikinyesha kuna flood. Na tumetry kuandika barua kwa county government hata kwa education
hakuna kitu wanafanya. Kama last time tukifunga shule, tulifunga mbele na wiki mbili. Juu watoto wangi hawa gisoma, kulikuwa tu vile mnakuona. Nyaka sani pok ong'ere odiochieng' ma jopuonjre biro dok e skundno nikech chope bende pio ulo pong'o gino manyalo kata kelo landruok mar tuoche. Natokea hata saa ingine kwa choo. Kwa choo ukienda maji inatoka na chini, watoto hawezi enda choo. Sasa the situation is like it is. We don't know when they can come back to school because this place there's a lot of water. Since there's a lot of water, we don't know when it will go out. The sewage system is taking water, but it is not. It is very low to take that water. And if it got blocked, it might not go even today or tomorrow. Joyce Oduora, Ramogi TV, Nairobi. Kokesigana no maro lenya kora mag juang moro weche mag somo waranga ne motimore kanyo e county ma Kiambu. Kamoko kuom jodongo mago kod jotelo mago ganda jomasawa oramo ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta pod e ogai margi gwenge ma masawa e wechego mag siasa kani giloso e romo mar adek mar Limuru monde midendo kanyo ni Limuru 3. Jotelo go duto bende ochako ayanga riwruok manyien mar siasa midendo ni Haki Coalition madi bedo kanyo ka tayo kata di bedo tado madiriwo ganda jo masawa e weche mag telo. Kaka jafo marwa mar siasa Chris Owino leronwa jotelo mag masawa mawuok e piny owacho mar Kenya Kwanza ne odhanjone kata no panjone romo makamano. E romo mar adek mar oganda jo masawa mong'ere kaka Limuru 3, jodongo mag oganda jo masawa kod moko kuom jotelo magi ong'ado gi duol achiel ni ogai margi e weche mag siasa pod en jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Kaka ranyisi mar yango Uhuru Kenyatta kaka ogai margi, jodongo mag oganda jo Kikuyu otimo lamo kendo kudho tung' nyadichiko ka giting'o picha mar Uhuru Kenyatta. Okang' makamano dhi chwako siasa mag masawa kaluwore ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua osebedo ka wacho ni ng'ata ng'ata madwaro loso e weche mag masawa onego chome. Mana kaka e kinde mokalo maromo mag Limuru osebedo kaka sulwe mamenyo ne yo oganda jo masawa e weche mag siasa. Limuru 3 ochako ayanga riwruok mar siasa mideno ni Haki Coalition. We, the people of the region, have resolved that we shall unite under one umbrella movement to safeguard our interests and to speak as one mountain with one voice. Kaluwore gi jotelo mane oyuoro e romo makamano, riwruok mar Haki Coalition ema dhi bedo tado mar riwo oganda jo masawa kendo neno ni giwuotho e twech achiel. We shall work towards uniting the region in all the three thematic areas: political, economic, and socio-cultural. 2, that the region shall pursue all its interests through all the means necessary, constitutional, political, economic, and civic action to attain our inherent and unalienable rights and freedom, and as guaranteed to us by God. Biro mar riwruok mar Haki Coalition dhi kelo amen mar siasa e gwenge mag masawa e kindgi kod duond bura mar UDA mane oyudo kombe mathoth mag siasa e gwengego e yiero maduong' mokalo. And whereas the people of this region have realized that there is need for their political, economic, and socio-cultural unity, cognizance of the fact that the region plays host to 9 million strong voting bloc. Paro mar pogo mwandu ka achiel gi chenro mag dongruok ne gwenge mapacho kae kaluwore gi kwan mag ji bende oyudo sir mogundho e romo mar Limuru 3. Romo makamano oketo e lela ni mwandu mag piny Kenya nyaka pok kaluwore kod kwan mag ji ma ok lach mag gwenge kaka yo mar neno ni gwenge mag masawa oyudo ratiro margi. The allocation of national resources must be equitable and guided by our one man, one vote, one shilling policy. Kata odoko ni mane en romo mar puro wach e weche mag gwenge mag masawa, jotelo mag gwenge mag masawa motenore kod piny owacho mar Kenya Kwanza to ne odhanjone romo makamano.
Moko kuom jotelo mag Masawa mane oyuoro e romo mar Limuru 3 ne gin jatend duond bura mar Kenya Martha Karua, jagoro mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni, gavana machon mar Laikipia Nderit Muridhi, jaod bura mar Embakasi West Mark Mwenje, jaod bura mar Githunguri Gathoni wa Mushomba, kod jaod bura mar Starehe Amos Mwago. Romo mag Limuru osebedo ler mamenyo ne oganda jo Masawa yo ma onego bed ni giluwo e weche mag siasa. E higa mar 2013, romo mar Limuru 2 ne omenyo ne oganda jo Masawa yo kendo ne gigoyo ombulu ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Jopiny koro keto wang'gi mar neno yo ma oganda jo Masawa dhi luwo bang' romo mar Limuru 3 ng'ado gi duol achiel mar loso riwruok miluongo ni Haki Coalition madhi tayogi e weche mag telo e bwo jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Chris Owino, Ramogi TV, Limuru, Kiambu County. Ja mano bende twak madhi bedo karkae ka wabedo kod jalony weche mag siasa Tom Duko mondo kono Limuru 1 2 kod mai mar adek ne chal nade. Kamachielo jotend migepe Margarita kod jolweny Kithure Kindiki kod nyawadgi Aden Duale ne otelo odiochieng' ma kawuono e nyasi mar yawo ayanga osiptal mar Obila mano e kar dak ma Mbagathi bud Nairobi kachiel koda ka e kaunti ma Kiambu e gwenge ma Ruiru. Od thiethno ni kod otendni maromo 150. Dwe mar 11 higa mar 2021 mane ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne oyango gedo mar od thieth moyiedhi ne Obila ma pacho ka. Kawuono higni 3 bang'e migawo mar arita kokalo kuom jatend migawo margi Kithure Kindiki orwako osiptal manyien mar Obila mayudore Mbagathi kaunti ma Nairobi kowuok kuom jolweny ma pacho kae mosebedo karango gedo mar osiptalno. Yangore ni od thieth manyasani no ni kod thuolo mar ting'o otendni maromo 150 kendo gere gi omenda maromo bilion 1.2. We are happy as the Ministry of Interior to receive this facility, which is the National Police Service Level 4 Hospital here in Mbagathi, from our brothers and sisters from the Kenya Defence Forces. The state-of-the-art facility stands as a testament to the unwavering commitment of the Kenya Kwanza government and KDF to the well-being and welfare of our citizens. With a bed capacity of 150, ample water storage for both underground and overhead tanks. Ekinde mokalo, moko kuom apisas mag Obila kod jolweny osenenore ka dondore gin giwegi. Kindiki bende onyiso mor mare ka oneno ka Obila tiyo machiegni kod jolweny e tayo chenro mopogore opogore pacho kae. I see the collaborative arrangements in terms of programs, projects, where our KDF and the National Police Service are working together. I am a very happy minister. Rang'iny mar osiptal no bende okwajo tende mondo ritgi moloyo ketogi e lwasi ma ok ni kare. To make sure that the facilities that have been put here, the buildings and the medical equipment, are maintained in good order so that the good standards that we see here today are not run down. Sani koro Obila ma pacho kae biro yudo thuolo mar yudo thieth ka dipo ni gihinyore ka girakore kod jonjore kendo en fuong'ruok makende ne apisasgo. Sirkal bende osingo miyo anyuola mag Obila lwasi makare mag kuonde jot, somo kod weche mag thieth. We are sure going forward now they have a facility in the event that they get hurt by the enemy. They have a place they can be evacuated for treatment. We will make sure as a government that the health care of you and your families, the shelter and housing that your children and your families will call home, and the education of your children will be a top priority. En geno mar sirkal eneno ni osiptal manyien mag Obila biro kelo geno ne jopiny kachiel koda ka anyuola mag Obila maketo ngimagi e lai manyime e rito piny Kenya. Ensure that this hospital serves as a beacon of hope and a healing for all who seek its service. May it stand as a symbol of our collective resolve to prioritize health and well-being of our people above all. Motelo ne yepo mar osiptal mar Obila kawuono
Kithure Kindiki kod nyawadgi Aden Duale ne oyawo osiptal mag apisas mag jojela kata prisons kendo ne gilero ni od thiethno biro rwako nyaka jopiny mantiere alwora mar Ruiru. We have also agreed with my counterpart CS Aden Duale that we will be again in our facilities reaching out to the surrounding communities and general members of the public. Kamati kata kamiti ma ochung'ne od bura mochung'ne wechego mag budget odhi mbele kod romo mag kawo pach jopiny kaluwore kod budget ma ikomera mar 2024 kod 2025 kod abich. Romogo dhi nyime boma ma Nairobi, Mandera kod Nyamira. Romo mano bagi kaunti ma Nairobi ne otime kar chung' od bura ma Embakasi kod Agoreti ka jopiny dwaro mondo miyo med pok mag omenda ne weche mag dongruok. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino ne otelo ne chenro mag od bura no ka osingo chwalo ywak mag jopiny go. Giseyo jotelo maketo omenda modhuro e gik ma ok kony ngimagi owuon kopogore kod keto omenda makonyo japiny kata jopiny duto te. In Parliament, that's where you allocate money for all the development projects that goes on the ground. And here, we are budgeting of 3.9 trillion. But the problem is the allocations of this money. Because ukiangalia wakati sasa tunaambiwa kwamba there is renovation and refurbishment of some houses that cost almost 11 billion, and yet the common mwananchi here is suffering. Let the money follow the resources. More especially the resources, the functions that were being devolved to county government. Unaenda Riruta, unaenda Mtuini, kama we mama mjamzito, unapofika huko, unatumwa, labda unaumwa, unakuwa referred Kenyatta ama unakuwa referred Mbagathi. Wakati ambapo unafika Mbagathi, unakuta madaktari hawapo ama nurses hawapo. Kuna wamama ambao mtoto amezaliwa ako na complication, ambapo anaambiwa alipe down payment ndio mtoto wake aguzwe. Mama anapoteza mtoto wake akiwa on that process. To make the matter more painful, wakati ambapo unaenda kulipa bill, unalipa bill mpaka na hiyo pain ambayo umeundergo kama mama. Najua sana munasikia kuwa hamufeel leaders wenyu. Mimi mwenyewe ni mama county. Ofisi pesa nimepewa ofisi moja. So nimeweka ofisi yangu Komoro. Lakini nitafanya juu chini na wabunge wetu na DCCs. Nifike kwa ofisi tuzungumze pamoja. Tuko hapa kwa sababu yenu. Na sisi kama wajumbe tutahakikisha ya kwamba kama kamati tuhakikisha ya kwamba views zenyu zote ambazo mmesema ziwe implemented. Nyakora mgejuang mae kama wantiere sani to bang' winjo sigana no wado adonje twak mana machuoka yenyewi romo mane obagi county mano ma Kiambu gwenge ma Limuru kendo kanyo eka mano bagi romo no motis kanyo ni Limuru 3 kata romo no mar adek mabagore kanyo mari muge weche mag siasa tenya mag masa mar piny Kenya ntie ka kod jalonyo weche mag siasa adamie thuolo mondo mi olerno mane kama gigi duto ochomo wendo na otieno makawuono en Tom Nduku jalony e weche mag siasa. Tom Nduku arwakini machiegni e twak otieno makawuono kamwa darange jatend piny Kenya kaluwore kod romo mar Limuru mar adek opuodhi kaka ogai e weche mag siasa e masa mar piny Kenya. Yudo lendo no kabuok kose ni gimoro mane ing'eyo ni dhi bedo. Ing'ene gin oganda ma osebedo kan nigi luor kuom jotendgi. Kendo ging'e somo yamo. Kendo ibiro nwang'o ni kata diere manene Kibaki Matiba nitie. Sama nigi bedo piny bo ginwang'o ni Matiba makoro dhi bedo jaloch. Kibaki ma dhi bedo jaloch. Ni Matiba dok piny. Uhuru no dok piny. Kendo bang' mano ka sama koro nochopo sama koro Uhuru kawo piny ne jomodongi odok piny. Koro gin go oganda ma very organized. To mondo ing'e ni gitimo wach ma koro ineno gibiro go no. Jopiny osoneno ni kura neko ne nitie ng'wikruok manotimore ni gima ne ging'eyo ma koro gineno kendo gine giwinj wuodgi karade gidhi maber. Emomiyo koro ineno ka gidok chien giwacho no ne wa make a mistake to kwanya dong kwa onge teko wapod kuom president machon. Ero kamano kwarango chien ma en romo mar adek mar Limuru nitie Limuru 1 Limuru 2 kod mar Limuru 3. Yes. Romba ariyo mokwongo jatend piny Kenya mano senindo kendo mano sewuok e apis Mwai Kibaki
negeto kao jomasa mar piny Kenya mondo mi olut ombulu ne piny ne katiba kinde mani kalo nitiere ombulu mar yes no e referendum mondo mi orang ne dier kao dhi chomo kama chal nade. Mano no mokwongo. Mar ariyo ne kinde mani William Ruto koda Uhuru Kenyatta nigi bura ICC mano higa mar 2012 kendo kanyo oganda jomasa mar piny Kenya ni nonyis kama giluwo go uru ombulu ne Ruto kod William koda Uhuru Kenyatta. Romo mar adek ni bende ochal gi mise mosebed ka iketo manya kelo agenda ma wacho ni mana agenda mar jopiny Kenya duto. Ingen papilo no Limuru conference no. Kenya dok chien tipo no 1966. Eni mano kelo vice president Abori Kenya. Kama ne kore Jaramogi resign go. Koro kenga bodho makidhie to you take ni gik mawach kanyo gin gik tugo. Mae momi ibro wacho ni chieng maneni yen kendo ganda ma joma sawa gi gin ga joma riek gin girango gik ma giyudo kod sama gin woko to gin woko nango emo bibro nwango ni sama ne gigoyo katiba cha ne gin include nyaka joma ai piny mar Eastern Province nike mago be gikaw kako ganda gi to girango ni ka county government obiro odhi konyo wa marom nadi ior gik mwan go kaka agriculture infrastructure mar wadhi bedo nade jo wadhi somo nade pesa ni kwa yudo wadhi tiyo go nade emo mine no ga giluongo ganda gi mondo giwuo mondo gingis gi no gini kikupinge abal odhi nyuolo gi maber tadier kirango sani e piny masawa county government usotiyo ni gi maber moloe kamora mora kendo giso deal go ma joma luwogi gi na jo Somali to jo Somali luwogi mana nikech ango jo North Eastern luwogi nan kechango gin gu population matin ogirom gu jogi kori ngene sani bro no ka agenda gi mabende gi chiegni chike en waduto wagolo tax kik wagol tax makonyo kamoro to wan to odiwa i pesa matin mane kama gi chike gin joma economically viable gi think on the economy all the time emo bro neno kane gin sama gin go problem to gibedo piny kane gidwaro loso wach katiba imani iketo go Limuru 1 margi makoro wang'eyo ni ka gibiro to gidonji Limuru 2 ema no make a president masani giwacho no patron margi no kendo spokesperson mano bedo president ngenye ni ka gisodhi kacha giaga ga agenda magidhi sell on the ground kamano e kinde magisebedo karkae Tom bende waseno kantie pogruok maneno abela mwana no sani ni mar ndie kweth mochung kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mane opanjo ne romo matimore Limuru odiochiengni ma kawuono to ndie kweth machielo motingo Jeremiah Kioni ntiere kanyo Martha Karua kod Langi mana kama ne gintie kacha romo mar adek mar Limuru pogruok e paro machalo kama bende osega bedo to koso mane chenro magi chandrego ka gidhi nyime siasa mar joma sawa kidwarange maber inyane Kiambu kiwinjo ne Kiambu wuoyo mano Murang'o wuoyo ma jomare sab gin ga Nyeri to kinwanga Nyeri ni gini onge magi joma bro bere relevant mago joma dungo kitere kamugik wasoneno gi kata kane multi party chakre ndie joma noringo bodhir Matiba deka mogik ndie joma noringo bodhir Kibaki deka mogik iwinja koro jok mineno wuoyo gi magi to wuoyo ni ke they want to protect seats magin go san but gisoso mo piny bu gingen ni jo piny kucha okunya ne tiem riembo mane joko winjo masani gineno pekne nikech ngien koro kidwaro tax to ngama bikara Nyasaye no so gwedo manie ngima maber gi sani gin joma sawago in terms of production agriculture ibed ni dwaro kane in the joma temo gi economy banking system gine magintie joma ran private schools gine magintie to kuondege ma taxes ochime iwinja koro giwacho no okay nikech ngeno oganda kaka oganda ma jo North Eastern en ngeno kodwa nyiewo di to biro go cash money makamo chule tax onge en pesa no komi serikal en tie kama kaka okalo pesa ne buchop ka ngamo ng'eyo onge to chulo cash iwinja ngama koro gini hinyoga en ga jamasawa ke jamasawa ni ma entrepreneurs modmiyo gigiran ng'eny kucha kamano ndigi mathoth ne mantiere karka Tom to jogo mane luongo romo mar adek mar Limuru gen jogo mane ka gimantiere Azimio ka gima gen jogo mathoth gi jo Azimio ndio jo bura man nok mane nitie karka mane wacho ni tiyo kod sirkal machiegni wana kato wa Mushomba e kin jotelo mamoko mantie karkanyo loso kata chuogo riwruok manyien mar siasa magulo ni Haki Coalition tiende nango ne bedo Azimio la Umoja One Kenya
coalition. Ing'eyo ni sani ji are thinking together. Iwinja. Sani ing'eni gik mosotimore gi ji piny odeyo. To mane kane Forum for Restoration of Democracy nochakre. Ka nochakre ka ji duto ne piny odeyo. Kane ji piny odeyo, mang'ama nochake mogik ne en Matiba, Goro Obiya gi jaduong' Raila Amolo Odinga. Mage joma nochake. Ae Jaramogi obiro, ae the steering committee, kane ji osonwang' ka gicho omako mach maber. Nikech ing'ene mokwongo ing'ene kane Matiba wuoyo, Goro Obiya gi Jaramogi. To pod ne ng'amilo ni Muliro kan thenge, ng'amilo ni Shikuku no kan thenge. Koro bang' jogi ka gicho osomako mach maber, ma jaduong' Raila Amolo Odinga osomaki, omak Obiya, omak Matiba. Kora ka joma ne ni tok gini Jaramogi, Bamarez, Muliro, Shikuku, Gachoka. Koro giwuok oko. Ting'eni kidwa ng'eno oganda ma joma sawa ni riek. Kane igorok ni independence, to gichuru emantie. To ka gichuru oko kan pip, kama Kenyatta oko kijela ni pip, to gichuru weyo. Kanyo chawagore ni second liberation, to Matiba ni jela, to Gachoka nitie. To ka Matiba oko kijela ni chip, to Gachoka oweyo. En koro onge. Koro gin go oganda mo kinyal, kiwinjo ka giwuoyo, don't take them for nothing. Sani gimineno ma giwacho no, gima gisong'eyo no, giboro dwaro presidency. Iwinja. Koro wan kaka joma ni Azimio, wan ema nyakwarang ni ere kaka wa tighten our belt within these people. Mondo waneno okay, wanyalo bedo piny wago mbaka, bwa wachi ni machane umiyo watu ne wakier matin. Ne wakier in organization ni waduto ne wantie jo Azimio. Ero ne technically ne kwade maber. Be pod wanyalo nwang'o. Kamano. Iwinja. Kama ne thuolo mantiere kama. To kochal ng'wech moro mineno masani jowa ma joluo chako. Ineno gin giringo kako oganda. Wando tindi ibiro winjo ni ng'ane dwaro kao succeed Jakom, en Mombasa, moro ni sijui ni kune, moro sijui ni kune. Ting'ene jogwa madongo oling. Kamano Tom, ka irango riwruok cha en mar siasa, watieko gi kasani, ma paro mogik mantiere kar kae, oganda luo. Wasoma ng'o ka wuok kuom rombe, mwaneno ka dhi nyime masa mar piny Kenya. Gin weche gi mag siasa, bende waikore ne twak machalo kama mondo bede gwengewa. Ing'eno ng'ama nyalo ga organize gigi buji winj maber. Neno ka Jakom kanyocha dwa bedo kata jatend piny. To Jakom ema no organize bura Kisumu, ene muluongo professionals, ene muluongo joma nadi buji owuoyo. Jowa mang'eny okoso bedo jomar wako gik bilagi. Koro en a challenge. Kwa dier wadwaro ingo kako oganda. To ng'wech moro mwaringo kama chal nwa keto no Jakom koro dhiyo, idwa yier ng'ato, Jakom koro dhi, sijui ni idwa tim ng'ato nade. Mano gima koro wa ae uru. Omiyo gima duong' mwatim, wabende wakopuru jogi, warom kaka Jaramogi gi Mbuyegi ne romo ga gwenge. And that is how we can succeed kako oganda. Ero kama na Tom Duku. Nyakwara moge jwang'. Mano Tom Duku, jalonyo weche mag siasa. No, weche gi mag Limuru 3. Rom mar adek mar Limuru. Gikanyo ang wakao penjo kachel koda kata penjo paro mabiro kanyo e ote mayoro machuok e layo mag tudruok e Ramogi TV. Wakayo masani ka oduogo weche manyen pod dhi nyime. Kik dhi mabor. Asewacho ni nyathini toko winja. To sani in a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down.
But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Machiegni weche manyien dhi nyime komedo kanyo ni jogo manigi lony sekta mopogore ikwayo mondo ochwal lony margi ka gimako lwet joma tindo donjo e sekta go. Maeneo yangi ni en achiel kuom yorego mag jiwo dongruok kod tend joma tindo ahinya jogo manyiri e pewe mopogore pacho kae. Mabende ne oyangi kinde mani yango jata tije manyien mar riwruok mar majiwo ngima nyiri e kar dak ma Kibra, Polycom Girls. Jailieta nigi mathoth. Thuondi mine e pewe mopogore pachoka norado e romoni ka irwakogi kod mor, ilo kod sigalagala. Gichopo kae mar konyo mine kod nyiri matindo ka gimako lwetgi kendo tayogi e pewe mag tije kod lony kaka mane gibedoe. Ka gisebedo piny, mana kaka Yesu noluoko tiend jolopne, nyiri matindo okaw thuolo mar luoko tiend minegi kaka yorno mar bolruok kendo rwako puonj magidhi yudo kuomgi. Before you and I were born, in the 50s, in the 60s, they fought for the space, for the agency for women and girls to be acknowledged, respected, and uplifted. And now today, we are in 2024, we look back and we say, we know that you went back and opened the space for us. We have come to say thank you and to come and seek your wisdom because we know that you know what we don't know. Minegi motingo ekin mamoko Mama Jael Mbogo, jasiasa mara huma, Lina Jebi Kilimo, mabende kedo ne tieko nyange mar nyiri, Zipora Kitonyi ekin mine mamoko matene, ochopo kae mondo gichwal lony margi, kendo gimak lwet mine kod nyiri mantiere pewe manegi kale mar konyogi rieny kundego. Ki watayo mena joma tindo nikech wan ne onge ng'ama otayowa. Ne wamuomo bungu, kutho chwoyowa, wapodhe bugni, kito chwanyowa, to riembwa, to gowa, to duto ne ok waweyo kedo mondo duond mon owinji e Kenya mangima. Koro watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor yeri to penjo wach mantiere emomiyo okelo mine geri wang' achiel mondo nyithindo gero puonjre irgi. Kokalo riwruok matiego nyithindo manyiri e gwenge ma Kibra mar Polycom Girls, giwacho ni mise margi e higini 5 mabiro en jiwo lony kendo telo mar mine kod nyiri. Mae obede kinde ma jatelo machon mar riwruogno Jane Anyango koro owuok e telo kendo wene ng'ama tin ma koro odonjo mar tayo riwruogno. Nyithindo matindo joma giwinjo gin nyiminegi madongo moloyo joma chalo kaka minegi. Koro kamiyo gi thuolo mar minegi matindo puonjogi to giwinjo moloyo. Koro momiyo aneno ni kaber tawegi mondo ana adhi e laini machielo. We are looking at sustaining the gains that we've gotten historically and just making sure future generations have something they can learn from. As an organization, we are opening our hearts and our spaces to learning from the women who've been in this space, from various actors, from civil societies to government agencies, to just ensure that we are able to achieve our strategy. Mane en jatelo machon mar maendeleo ya wanawake Zipora Kitonyi opako chendo no midendo ni passing the baton kaka mano majiwo mine obed motegno e tije magitimo. Looking at the young girls sitting in this room, it really gives me joy to say that there is somebody somewhere who cares. When I was growing as a young girl, I could see the role my mother was playing with younger women, trying to hand over, teaching them how to care for their babies, and I could see a lot of joy in that. And now that some of us are facing ourselves out,
I retired myself without being coerced 2017 because I knew I've served this country. Magi duto itimo kaluwore koda pek kanyakla kod achiedh nade ma nyithindo manyiri kale ka jip ochiw mondo gibed gi lony margi makonyogi e ngima. Maduong' ma gitimo en mondo nyithindo manyiri ma korka piny ma iluongo ni teenagers mondo kik gidonji e ngima mar dhi tedo piyo, nyuol mapiyo, nikech mage gik mang'eny matimore mwalo kuro kaluwore gi yuto matin manitiere dala. Koro yudo ni nyathi manyako e odgi ka ok oyud gimoro amora modwaro e ngimane. Kae to bro yudo dichuo moro maluonge to wuonde ni abro miyi gini gi gini gi gini, koro dhi tedo. Iyudo ka ata nyathi ma jahigni 16 odhi tedo yach nikech koso. Mine kod nyiri matindo manochopo kendo oseta e pewe mopogore nonyiso mor margi kod mijingo e chenro no ka giwacho ni osekonyogi dongore e pewe magimako. Abedo nyako man gi mijingo mar dhi mbele kendo anyalo dhi ma vie for spaces kendo kaka kawuono anyalo wacho ni an vice chairperson mar Youth Advisory Committee Embassy of Netherlands. Jakedo naratich oganda kendo jatene e pauno Wahukara nopako okang'no kowacho ni omor ni lony margi medore nyaka anyuola e kinde mabiro kojiwo jomatindo bende ochwal kony momige ni jowetegi kasagi oromo. I was not only passing the baton, but I was experiencing transition for further generations. Because I'm a mother, and I'm a grandmother, and we had a great-mother, great-grandmother, and great-grandmother among us. You can imagine is the total sum. As Kenyan history can record, and therefore we are recording the unrecorded history. Make the most out of the rains by storing water with PowerTank. PowerTanks are crafted from food-grade polyethylene, UV-stabilized and double-layered for unparalleled durability. PowerTanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your PowerTank. Feel and chill with PowerTank. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Doors should not hold out opportunities. Doors are the gateways to progress. Ones that hold the key to equality. Let's take doors to places where there are none. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Eweche mag tuke, Karimi Njagi, James Makau gi Kenneth Nkunja e joloch manyien mag Shabiki.com. Mano bang' chamo bonus e goyo punda mar Shabiki midweek jackpot. Karimi Njagi ma en jawala e kar dusruok ka Kenneth Kunja to en japuonj mawuok e gwenge ma Maua e kaunti ma Meru. Duto kachiel gi James Makau noyudo makare tuke 12-13 kamano nomiyogi loch mar omenda maromo siling 101,821 ng'ato ka ng'ato. Mich mar midweek jackpot osemedore nyaka siling 3.8 ka in bende in gi thuolo mar bedo jaloch mana ka itiyo gi siling 49 kende e tuke 13.
Nimecheza shabiki mara kwa mwezi mitatu, na hii midweek jackpot nilicheza mara 3 na mara 3 nikaweza kupata bonus. Hii nimepata hapa sana. Nashukuru Mungu kwa hili kwa sababu nilikuwa chini sana financially wakati kama huu. Hii pesa nimeipangia kulipia karo ya watoto, na pia pati yake ingine niweze kusaidia wife kuweka biashara kama 50,000 hivi. Nyakora mujwangi kanya makelo wegi kumagweche manyen medoro otegi yako nikachani kono anayodwa yo machalnade ka umoja George wasono neno wakantira Rusinga Island kama Segre kawaido kacha Margaret pero wacho neno ka Chiel Victor Didi neno waka Nairobi ka Mary wacho kani Oluo Chenro mano Mary Makileto duol kani Nanga Bridge ka Chiel kodaka Sifros Nyakwema kaginanga Kele Simon ka Chiel kodaka Wakili Rex Raymond neno waka Nairobi yo makare Ruth Ivy wacho neno waka ntiere gwenge manyama Saria police station za komundi kania symbol wak erokamana inya kaka machielo wantiere kae koda Joakim Sebastian maneno waka ntiere Nairobi Dagoreti wagonu erokamana kum kete karkan wodu kon matot moikoni eweche manyen mago imore odhiamo makawuono elo Elizabeth Otieno ma en jaloko marwa odhiambo makawuono aninga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar ma okeu nyaka sango riti masani medneno chenro mamoko mabire Ramogi TV.